En odiochieng' maber kendo kamoro mara midwa jera mar Lulu TV ma Indian kuku mar wach mikelo ni kinde ka kinde kod Jeff Lumbaka. Odiochieng' ma kawuono weche madwa wuoye gin weche mag penj kaka nota penj mar klas 8 kaachiel kod manero mar klas 12. Penj mar klas 8 ne ogol duoko ne juma mokalo kendo oganda mathoth ne obedo kod buok kabine ne ok gipar ni nyalo gol penj e juma noero mokalo. Ma Indian gima notimore penj bende kanotim to noyudo ni onge ng'ata mane ong'ad nyinge oko ni oyudi kod makosa kata ketho mar kuo mar penj. Waluorango ni to kaka piny mar Kenya waneno ka magi gin weche mag dongruok e migawo mar somo koso wanyalo wacho nang'o. Wan e studio kod jal ma bende olonya ahinya weche gi mag somo biro nyiso nyinge kae to dhi nyime kod twak machalo kamar wek studio. Moso gando. Nikwara mogi kamoro montie nyinga Richard Orengo no Kisumu County. Kamano. Rokamane nya Richard Orengo wek studio isebedo kai lal ne oganda ne idhi kure. Jeff ingeni wan joma podon joma tindo to we are also professionals koro semoko tich tero oko koro nyocha oko matinyo chane dweche ang'wen kama chane South Africa, Lesotho, Mozambique, Botswana katiyo kono koro sani tabire yue moro mathin mar Christmas koro edo kama tiangi botio maber. Yes. Ero kama na nyari Richard Orengo arwaki achiel kachiel chien ko chande kani poko chak penj ne wabedo kod penj ma wa discuss weche mag penj gima watemo ng'iyo en ni ere kaka wanyalo bedo kod credible examination penj ma ka ng'ato yudo A to en emi nyalo yieni ma en A ka ng'ato yudo max 350 to wacho ni oyo ng'ani otiyo ne max 350. Ang'eyo ne kata ni in oko ni sebedo ka irango e social media kendo ng'eyo gima ne dhi nyime Kenya nyalo wacho ni penj otayo machalo. Mokwongo ado nang'isi ni kane wachako wach mar penj nang'isi ni problem mar education e Kenya kae ne ok en ni nyithindo e problem kata ni system e problem nyocho sebedo leadership leadership ma compromise leadership mose institutionalized shortcut ma jopuonj jonyuol board of governors board of directors mag schools are involved e yore macheko minya kwalgo penj. Koro aparo ni ka Dr. Matiang'i nyocho bire Ministry of Education. Aparo ne owuoyo kodi kae. Then obiro mo appoint Professor George Magoha. To nang'isi kane Professor Kaimenyi ne ni e Ministry of Education. Nang'isi ni Kaimenyi cannot make any changes. Nikech Kaimenyi en ng'ama onge leadership. En jalup. En ok en jatelo. Koro bedo no kete mondo tel okia kata gima timore. Na conclude kwa ni Kaimenyi naturally over the years and osebedo ng'ama incompetent. To nang'isi ni Professor Magoha kane dhi kawo gino. It is going to take a very short time to no changes. One nino ka penjo time yo makare. All examination papers no show pe school esa the district onge kama no kwale gima no kwal no mark kiwinjo ni ntie kone ma leakage ne ntie to jogo no mark mo bedo charged in court. Gima nyocho surprise wa my historical. Ni Orlando penj kapok wadhi Christmas. Nyaka nene penj ni chakre. Onge chiemo se land penj kapok wadhi Christmas. Kendo winjo no wacho ni tarik 4 January. Nyithindo madhi form 1 dhi chako school. Iseneno ka over the years nyithindo madhi form 1 dhi dwe mar 2, dwe mar 3, moko dhi kata dwe mar 5 kapod manyo fees. Koro paro ni ma improvement maber. Kendo wacho ni KCSE be gidhi lando chon mondo nyithindo oikre mar the university. Kendo gi manage. Iparo ni king'iyo chien matin gimo improve kae jopuonj are the same parents are the same examination council is the same examination infrastructure is the same the only thing that has changed and jotelo leadership has changed. Sasa ng'isi ni bana main problem wan Kenya kae en leadership ni kata mana gik machando miluongo ni corruption ni ka wanyalo bedo gi jatelo mochung' motegno to gigi ruma nikech gimora mora iloko gi telo ema loko piny. Koro ka wanyalo bedo gi telo motegno, telo mong'eyo kama wadhiye, telo mok dwa mibadhi, telo mochung' ne gimoro, ok telo ma wuoyo ka rengo ka wuothe kod piny, to wanyalo dhi nyime. Inya paro Dr. Matiang'i kane en Ministry of Information and Technology. Media houses akeni ubene udhie court. Media houses no dagi man media houses oramo monindo piny. Moloro nyaka TV ne jo Kenya bana. Akel ka nineno jaduong chairman mar ODM jagaduong mo biluni kaduma mabe Ochilo wawacha bro oyuak TV ni bana Uhuru yawnwa TV ma media houses udhi moloro mata jaduong akech chie yes jaduong akech chie yawni TV inya paro ni media noloro TV aparo ni Jeff kata ne oloro no TV mwa yuak ni mera yawnwa TV bana
To Matiang'i nowacho ni katu lor TV, katu yaw TV, katu tim ang'o. Yes. Wadhi dhi e digital migration. Meneno ka ne wa migrate. Kanyo biro Ministry of Education tipe ochako mana gi Cartels Examination Council there. Owacho ni credibility mar penjo is going to go up. Koro gima wacho ni gimoro amora mondo lokre e pinyni nyaka bed nitie telo. Sani gimo mineno kata Kenya corruption chando nikech telo onge. Onge telo onge. Ineno ka koro Matiang'i timo ang'o e Ministry of Education guy. What has he done? Ang'o miyo jo Kenya koro mor? Nikech okawo leadership. Matiang'i nong'eyo ni bana kadwaro ng'ama nyalo timo na gini. Jatelo nyaka bed ni nigi skill moro ma yiero ji manyalo timo tijno to provide leadership. Matiang'i noyiero Professor Magoha, who is also a no-nonsense person to get in Kenya National Examination Council. Sani oriyo gino ma iwinjo ka ji manyocho ng'iyo gi yweyo gi mibadhi. Ywak marumo. But anyisi ni gima important gimoro amora ma ji timo en telo. Gima ma Professor Magoha time Examination Council eni oketo telo. Owacho gima gidwano tim, oketo resources madwano tim gigo, oketo the right people modwano tim tijno, to wacho ni watime uru. Kendo timo komonita yo makare. Koro gima duong' en telo je. En telo, awinyo ber orengo Kenya. Awinyo nano kata kane ng'iyo duoko mari ga mokalo mar KCPE. Ne jok mane dwa alama 400 kod wiye, ne gin 700 kod 300 gi wiye. Sani eri duoko jok moyudo 400 kadhi malo gin mana 5,000. Iparo ni maindi nyisowa ang'o monego wasom kawuok e trend ni. Jeff kane wawuoyo kodi ka dwe mar 8. Nang'isi ni it is not possible. King'iyo kaka school miluongo ni Shevakali Boys. Ni ji manoyudo A ne gin 200 gi mana madhi gi 30 gi wiye kucho. Onge kaka penj minyalo tim ma ji somo 400 miluongo ni Kenya National Examination Council. Kenya Certificate of Secondary Education. Ni ji 200 gi wiye nyalo yudo A. Iwinjo Jeff, nikech kata wan ne watimo penj go. Yudo A ne tek. To Professor Magoha nyocho ngizo ni bana, A's manyocha ji yudo ma free ma ji yudo ma free mipogo ji River Road. Mipogo ji street ni so long as ni gisimu tinyalo yudo A. Dhirumo. And that for me is an indicator ni bana jogi nyocho temo manage credibility mar page. So that ji moyudo A gin gima notiyo matek. Ji mano put in the right skills, ji mano put in effort, mondo yudo page. Ji manyocha yudo A rather. Gin inaka gidok page. Next year is going to go lower. As they put kagi strengthen system mar managing examination. KCSE be idhi What do you Shevakali? Ongiswa ne ka 200 and gimoro manyocho yudo A last year ka. This year gido yudo A adi. Iwinjo Jeff. So magi gik monego bed wang'iyo. A okrach mondo ji yudo A. Nikech inya somo me yudo A. To kwanya wacho ni ji te nyalo yudo A. Ok possible. Ok nyalre nikech ji ok romre. To kwanyalo wacho ni school matingo ji 300 ni ji 200 yudo A. Mano ok nyalre. Koro paro ni gimo neno ka reduction nitie from 7,000 to 5,000 and nitie system oket in place ji manyocha yudo A manono koro sani ok nya yude. To as we go on wadino kwa Matiang'i gi Professor Magoha ni bana gimutimo no utimo maber. Dhiuru mana nyime. Ingeni system ok nyalo lock in a day but already magi measures mathindo manyocha giketo emo se improve gini machal kamae. Koro ka ginya keto system maber to gini is going to improve. Awinjo rengo ing'eyo ni Matiang'i kano donjo matek gi chike gi kineno ka sikunde ne odwa wanko ni kod kocha. No chuma wacho ni no kubiro nje weche mag siasa wacho ni okay wanguru sikunde to gima ng'iyo ni sikunde ma wanko kedia percentage to gi kata 3%. Kata 1%. Koro ka 1% dwa wang. Gima wanga eno dhi nyime kod weche gi magine. Weche mag institution bende gikedo kae kachiel kod Belio Kipsang. Neno kana omak jopuonje. Giwacho ni nyithindo ka en sama yuto nyithindo nyaka yudi. Iparo ni magi kika koro medo choro renyime kaka piny mar Kenya. Weche gi bro konyowa maber. Jeff weche gi dhi konyowa. Inya paro ni nitie kata jonyuol be koro dhi dwa konyo nyithindo wango school. Nikech Matiang'i wacho ni onge activity moro amora midhi time e school e third term. Nikech third term kae ma jonyuol bire gi page to kwalo nyithindo page to gi bribe nyithindo. Koro aparo ni that was one of the measures. Nyithindo I don't understand kaka education work. Ingeni development mar nyathi en gima integrated. Nitie social development, nitie psychomotor development, tiene body, bedo sport, kama, nitie intellectual development. Magi growth levels ma nyathi dhigo nyime.
Ka waketo nyathino somo chakre dwe mar 1 nyaka dwe mar 12, mano tiende ni wakete mane e intellectual development kae. To intellectual development, ingeni onge gimoro amora ma intellectual ma nyathi mane primary school timo. Omineno ka penj ma class 8 en multiple choices. Nikech there's basically nothing academic ma gitimo ga. Onge gima gitimo academic. To nyochi neno ka mana nyathi ma janasari ni tere tuition. Ni jonyuol okawo nyathi ma janasari, nyathi ma higni 5. Iwinjo? Ni okawe ni mama gi okawe no ter no dhi timo tuition. Ne nyathi ma higni 5 tuition mane? Nikech onge gima academic ma gitimo. Nyathi ma class 8 kata class 7 onge gima academic ma gitimo. Gik ma gitimo giluongo ni basic introduction to ideas. Ipuonjo gi ideas ma in academic world. Koro okinya keto ni nyithindo ok tugi, ok yue ni gisomo. Nikech somo kendo ok ngima oting'o gik mopogore opogore. Koro aparo ni ka wanyalo dhi nyime as a country mondo wawinjre ni bana school chakore dwe mar 1 nyaka dwe mar 3. Dwe mar 4 ji yweyo. Kik wami nyithindo homework odhi go dala, ji odhi dala to timang'o oywe. Ka giduogo to gichak kama ne giwecha. Iwinjo Jeff, emomiyo nitie term breaks go. For people to do other things. Nikech development mar nyathi ok en mana somo no kende. Nitie gik moko nyathi nyaka tug gi jowetene, nyaka lil, nyaka ringo oko dhi, so that their muscles can also grow. Mondo gidevelop social skills, wuoyo gi jowetegi, tugo gi jowetegi, ka gilaro gik moko, negotiation, peace building, conflict resolution. Magi gik ma ok ginyal lane class, magi gik ma gilano oko. Morality, integrity. Magi ma ok nyala ne class. Koro aparo ni keto system ma wabedo gi all these things together en gima ber. Mondo kik wabed ni mana academic kende emo wacho. To mogik on jonyuol madwaro ni every week jonyuol odonje school gi chiemo. Wadwaro ni nyithindo bed trained ni bana nitie kaka inyalo live a life of rules. No ket ni chike nitie ni kaka boarding school uchiemo saa 1, umadho nyuka, udhi e class, uwuok saa 4, umadho nyuka, udok e class. Wabedo gi piny ma ji bedo gi chike. To kiketo ni every weekend mama donjo gi gweno, ok wanya bedo school kamano. School nyaka bed nitie chike moko where people are able to forgo. Nitie enjoyment moko mi enjoy ke ndala. To nyaka ibed ng'ama nya forgo gigo nikech society is a hard place. Kibedo ng'ama duong' kisetieko dak e od jonyuolni, idhi oko, kineno ki jitieko college. Ji dhi oko, idhi manyo ngimani kendi, manyo tich, manyo odi. Ka ng'ato kobedo trained gi skills manyalo miyo survive, temido ka ji moko donje kong'o, donje drugs, donje ang'o, donje kuo. Nikech ging'iyo gi life mayot. So boarding school ka ng'ato nitie, waweya kanyo. Nitie visiting day. Nitie half term. Gibro biro dala to ito. To gimoro ni every weekend mama donjo gi gweno, it does not help nyathi mondo o focus on learning, on being in school, on following up chike mane school kati. Ero kama ne nyorengo awinji maber kama odo na dhi achiel kachiel ni duoko ni kano gol to oganda ne obedo kod buok mathoth. Oganda mokwongo oganda ne okonyo ni Matiang'i dhi lando duoko juma mokalo kaka ne otimo. Gima bende ne ochako mako dho oganda ni owacho ni ma is the first ever exam ma ogolo ma oganda duto yudo duoko. Wacho ni jok manotemo kuo ne oyude gi chon. Mosetieko gino wach yok wach sami gole duoko. Mosetieko iparo ni gini ere kata ka jotendwa mane nitiere migawo mar somo chon girango to gisani sama Matiang'i ni girango gima timoro. Iparo ni bende nitiere lesson ma ginyalo kawo. Lesson en ni ok ginyal learn anything nikech gin ji mong'iyo gi komiyo fees. Adwaro ni jo obed niya. Komiyi ni tika moro. Bede ng'ama kata bang' higni 30 ka ji obire kanyo to dhi wacho ni bwana higa ma kama ne nitie ng'ama ne nika to notimo gik madongo ahinya. Ting'eni jo wang'eny koro kaka adwa mi example ma Professor Kaimenyi. Kane ne ministry okay no stiepna, he was my professor in the university. Ka ng'iyo Minister of Education when he was there, what can you remember him for? What do you remember Kaimenyi for? In mi wache. Onge. Iwinjo. Professor Jimose bedo Minister of Education gite Professor Salikos Gay, William Ruto, akeni jogite. Ang'o mi paro gigo? There's nothing you remember them with. The Minister of Education manya aparo en manu lower Ringo when I was in lower primary. Nikech aparo no lower Ringo bene temo gik moko mathindo kanyo. But awacho ni dhano mora mane position mar telo, koketi kar telo, teme mondo change kama yudo mondo ka ng'ato biro kata higni 30 to par ni bana nitie ng'ama ne ni kae higa ma kama ene mano keto system masani watiyo go kae. Adwana mi example machielo. Professor George Magoha kano odonjo University of Nairobi as the Deputy Vice Chancellor Administration 2001 kai. 2004 to bedo Vice Chancellor. King'iyo the transformation of University of Nairobi from 2004 to 2015 kanyo to 2014 kai, 10 years.
University of Nairobi sani fee chule bank. Ingyo results gi gimoro ne ipango line ne ingyo results gi online. Yes. Ikaw examination fee online, examination cards gi online, results gi online, ebook for examination online, register for courses online. Onge point me ne tie kama pesa exchange hand between a university student and university staff. That is one way of eliminating corruption. Can you cleanliness my investment? Can you know the efficiency mobile put in place? You remember them and accrue them to Professor Magoha. Mano gima notimo ken kanyo. Kinya ng'eyo jatelo mora makama entie tinya parne entie gima notimo. I don't know me example ma Shakil Shabir kanen mayor mar Kisumu. You can remember transformation manotimo within Kisumu city. Cleanliness of the city giga inago. Aba telo jio pare ni bana sama ine telo. Ango minya parigo. I don't know me example mar our president Uhuru Kenyatta. Yes. Uhuru Kenyatta ne minister mar local government. Ango ma jo Kenya nyalo paro go Uhuru, a minister of local government. Uhuru Kenyatta biro bedo deputy prime minister. Ango ma jo Kenya nyalo paro no Uhuru notimo. Onge. Uhuru bedo minister of finance. Ango ma jo Kenya nyalo paro no Uhuru nyalo timo. Onge. Uhuru bedo chairman mar KANU. Ango ma nyalo pare apart from go KANU piny. Onge gimoro minya pare go. So awacho ni bana telo komi. Time gimoro ma ji nyalo parigo. Rajo tedo ni gidwaro ngo gitimo gik mang'eny. So awacho ni sani en jatend piny owacho pa nitie gima nyalo pare. Ipare ni corruption odhi at 100%. Mano gima nyalo pare. Ango minya pare. SGR dikawo. SGR nochakore karang'o? SGR nochakore kata kapok obedo keto menda biro were. Omenda NYS nyocho keto rowere gichamo gitieko. Ora kwa dhi jibe kwa beche mag somo. Iwinjo je. So en wacho ni bana kata education kae. Kibede education to bede ni timo gimoro ma ji nyalo parigo. One of the transformation ma aparo ni wabro paro go Professor George Magoha gi Dr. Matiang'i. The credibility mar examination. Yes. Credibility mar examination. Nyocho se beda problem ma ngado ko nyithino somo Kenya tinyera ni onge bwana. Ni wuok Kenya gi magonge. Kenya is free. So credibility mar examination. Social media jose chakwacho ni sana gidwa ndiko joma timo penj 2016. 2016 ni jok madwa ni tijni nyaka bed gi qualification na chakama. 2016 penj ko chakore 2016 kane be. Awe jok magidwa. Or itimo 2013 and below ka Uhuru poko donjo serikal. Mano gima sani ji wacho. Social media. Ni bana telo nyocho bedo ka onge. But the most important thing wadwa encourage students. Yes. Gi parents. Ni waweuru mondo somo obed kama ler, kama integrity, kama onge problem mar corruption gi mibadhi. Aparo ni mano gima important. Pero kama hinya orengo Kenya winyo maber Matiang'i bene kane golo piny ne nyiso jonyuol kendo ganda duto ni ok ging'e ng'ama gima ne otemo nyiso gana ni kik wang'e ng'ani ofuwo ni oyudo max 200. Wacho ni max ma nyathi oyudo kata obed 250 ewi 500 ing'eyo ni nyathi ni kowuok kata itere kanya. Ang'o manyalo timo kae to bende neno kowuoye oketo lokruok e weche mag examination centers. Ne wacho ni tiere sikune mar gin gi nyithindo mang'eny nyaka kochopo e klas 7. Iyudo ni nyithindo ti kata 230. Ka nyithindo dhi klas 8 tidwoko kwani kichien. Mondo min score dhi malo idwoko gi kata koro 100 kende mabedo register ni mariek. No nitie skule manyocha timo gima very unethical. Yes. Moko nyocha tero gi nyaka form 4 kata. But koro gi register 2 examination centers. Yes. Iyudo ka gin gi streams A, B, C and D. Koro iyudo ka gi register A, B, C is one examination center with a different code. D and E is another examination center. Koro D and E kod mopogre. Gi kod mopogre. Koro D and E moting'o joma riek. Yes. So that means koma joma riek dhi wuok to ting'o nying school malo. Jo A and B gito gi lenga kae gibedi tieko penj gi yeno but penj gi does not reflect. Gine school achiel. Gine school achiel. Which is very moral. Is very moral nikech iwacho ni bana ni ji mok nyal yudo A gino onge gima gikonyo go Kenya. Nitie ji mang'eny mosebedo very successful mosekonyo Kenya without necessarily getting an A class. Nikech yudo A class is not a bad thing. It's a good thing. Even Jeff. But yudo D kata C class is also not a bad thing. Nikech wadwaro nwangi a society ma allow people to develop talent. Yes. Iwinjo. Nitie talent moko ma ok ochuno ni nyaka yude mane class e diko chemistry gi physics gi biology. Nitie talent moko kaka goro, buko, entertainment, comedy, wear, drama, farming, agriculture. Mago kochuno ni nyaka ibed mana ni yude A class. But magi ways ma nyalo timogo develop both themselves and also develop our country. Even Jeff. Koro the society as a whole, including parents, must also ng'e ni bana we uru push nyithindo ni nyaka yud mana A. Ndie nyithindo moko man gi talent. Koro kan gi talent
to start investing chon monetary music school, itimne ango, so that we are able to develop diversity of talent. Jimaji academica, be gisomo sama gibed professor, gibro puonjo university mondo gide disseminate knowledge. Erokamano nyorengo, winjo Carlit, kanyo mogi kerne ka in school gijito iketini ni un group ABC. Uno dhi basically wachonia, uni group jo mofo. Ni uno jo mofo. Uni konyo mopogore. Koro duoko joka. Uni school achiel. To in index ni 7004 mara 700. Anano Matiang'i okawo okang' mager kendo nondik nying sikunde gi e gazet. Monyisgi ni maendi en gima ok bi chak timo. Kendo nadwaro ni kar mondo ndik nyingi. They should have gotten the utmost punishment. Because my is a warning. To nyithindo gi to ling nade kinde ko tiketo gi kama dak yuore. Index number wo miye mitiyo go je. Ibed kamano e school to. No, is inge center ko bedo created is not a group no keto e corner cha. Yes. Code inge ni 7027. Inge ni nyithindo ko semi index number. Ike meaning mar index number. Kar index number ni 702 ni. En majo mo 4. 705 en majo mariek. Orengo mano gima rach ba. It's very bad. It's unacceptable. Tamore. Orengo wachni mogik ne jonyuol jopuonjre kaachiel kod migao mar somo bende sanieri ji mang'eny wacho ni is the best performing ministry. Is the best performing ministry. That one across stakeholders. Yes. Matie ministry. Not Matie ministry. Stakeholders in education. Yes. Nyocha winjo ka Sosiono do wacho gimoro kanyo manyocha komora. Ni why did Matiang'i tell us ni do lando piny. Matiang'i does not owe not any explanation ko do lando piny because not protecting jopuonj. Nyocha nyisi not ema protect jopuonj makwalo piny. So this is the government is doing something, Matiang'i and Professor Magoha are doing something, that should not disturb us on this thing. But I don't know what near. What were stakeholders? Parents Teachers Association, Board of Governors, stakeholders in education, Kenya school, secondary school, KUPPET, NAT, Kenya National Examination Council, TSC, Jogite, so that we work together, so that reforms meet a Kenya National Examination Council can also be done in TSC, in other places, so that we have integrated reforms. Because reforms improve quality of education. Then this is going to help a country get higher quality. In the region, Kenya is known for high quality human resource. But Kenya kai be manyo Joseph nji mang'eny nigi degree ma fake. Nyoji winjo ne kata mana mula. Uwuka ni nitie gire moro kanyo ma fake elo ne kanyo ben gi Abdul Nasser. Obe winjo nitie gire moro manotimo ma fake kanyo. So as a country we need to improve in a way that we hold the integrity of our training and certification. Tadwa ni kikurum kanyo. Nitie kamodo nilo ni university. Kanyo Matiang'i na wacho ni odwa donjo. Iwinjo nitie kamodo mapodi ok mora ahinya the quality mawuok e university. Inyo ni ji moko dhi kata odhi university to timo 1 year to sewuok kanyo gi degree in leadership. Ng'ato wuok kamoro gi degree akene ang'o. Aparo ni kanyo be wang'eyo ne wacho ni mae ma kama odhi next is next move in university. Kawanyalo improve quality from secondary, from tertiary colleges to university, not just at degree level, kata mana masters, kata mana PhD level. So that quality of our resources, human resource, is at par with the global competitors mawango in terms of human resource development. Awinjo ka sane joma dwaro donjo mbalariany osechako buok ni ng'ani obiro marach obeda marach kabisa. Obeda marach kabisa. Kamora mo to jakisomo na wacho ni kata josiasa, na wacho ni josiasa ema nomiyo sie mager. Ngene magero tiyo kod omenda margi, iwacho ni compromise leadership. Ng'ato mi pesa kae to wacho ni we wamiye degree. Orengo kare onego anyalo biro wuoyo kodi achiel kachiel joma ni bende wach mar mibadhi. Iparo ni onego Magoha gi Matiang'i oket jakom kaachiel kod CEO mar EACC. Koro Jeff idwa golo Magoha kore kanyo chako gero nek pokuti ingeni mane rajo Kenya be. Jang'ato donjo ne kamoro koketo foundation mochako gedo kama tusegole. Koro ingeni ot kogera foundation mar ot kama kapok ogere mo buki rangi moket bedroom gi sitting room moket TV. Okinya dake. What Magoha gi Matiang'i have done, they just built a foundation. Okunya golo gi jotelo manyalo timo man gi integrity Kenya kayo dhuro. What we need to do is appointment mar jotelo. Kenya Kai has been based on tribalism, iwinjo, gi patronage. Ni nyaka ibed loyal to Jubilee, ni nyaka ibed loyal to ng'a, ni nyaka bed ni ng'eyo ng'a. Ka wanyalo keto process mar recruitment mar people, mamiyo leadership, technical people, man gi integrity. Joma integrity Kenya ka odhuro malich. Or it's not just Matiang'i gi Magoha. There are many other Kenyans who have very high level of integrity, high level of performance. Most perform kuonde moko. I don't know me example. Awango bro thuolo odhi mang'eny. Thuolo odhi mang'eny is okay. This week anti wanyalo wuoyo kendo so that we agree ni bana as Kenyans we need to ensure ni kama to ket kamoro no team teach moro. Waweyo team emu tieke.
koro eka wadhi machielo. But nitie jo Kenya moko be manyalo timo tije moko, it's just not Matiang'i gi Mago. Erokamano. Awinjo maber Orengo. Nawinjo ka ng'ato bende wacho ni ka gioro ote kaendi ka gimanyo tich wacho ni ka ok ing'eyo ng'ato kamoro to nyaka ing'e ng'ato mong'e ng'ato. Mano en wach ma Which is wrong. Erokamano. Which is wrong. Kuku mar wach kod Jeff Lombaka kod Richard Orengo kane wawacho achiel kachiel weche mag piny mabende nogol duoko margi juma noero mokalo. Rituru masani.